ng'anyo mar lakteche ni en gima koro loko kite. Nochakore sani neno ka gima KMPD ywak ni sirikal okete siasa. Ndiko nyaka bloggers moko mondo tem fino lakteche. Bloggers okia kata kama ler ntiere del. Gikia kata kama ler ntiere del. Victor, gima duong' kae ni kancha laktere mana kaka katiba wacho pod ok odhi e ng'anyo. Ntiere notice mane gichiwo. Yes. Koro ncha ok gichiwo achiwa to gidhi e ng'anyo. Sirikal ncha neno ka diye jogi dhi e ng'anyo to giwene jogi samoro buono. Mogi kodong chigni 24 hours eka giringo gidhi e doho. Mondo mi gitem chungo gini. Aparo ni midhiero ma jothieth ma jotuo ni godo en gima ncha ne inyalo geng'. Dinyocha loso mbaka ni chak gore chon e kind jochiw thieth to gi piny owacho. To kinde duto mae bende mana kaka Kene wacho ni nonyuole to yudo ka masirni dhi mbele. Bende kako nyuolwa wayudo ka ng'anyo gi dhi mbele. Ini paro ndalo mane kata mana ng'anyo mag jopuonj, ndalo mane adongo ni enat kapod watindo. Magi gin gik mosebet katimo to bende ma ok ng'anyo ma dhi bedo mogik. Kata kama orumo igni mabiro pod nekech dwaro mar dhano, dwaro mar lakteche gin gik mamedore pile ka pile. Koro kata sirikal chiwne gik ma gidwaro te sani, ok ni iga bich mabiro ng'anyo biro bet maonge. Kaka dhano medo dongruok, kaka dwaro mag jotuo medore, dwaro mag lakteche gi medore, mane kaka ngima dhano entiere. Koro ntiere ga gimiluongo ni give and take. Imiya tamai to ji winjore kamoro. Koro mae iwacho ga ni ka sama idhi dwaro gimoro to ok idhi gidwaro ni idhi yudo te. Momino bende yombo godo. To piny owacho bende ok onego hiny lakteche ahinya. Koro aparo ni onego wabed gi gima wawacho ni a compromise situation. Mondo lakteche ong'i ni to ka piny owacho ywak ni omenda tin, nekech piny owacho mana kaka wawacho ni jatoko ntiere lwedo mang'eny malawe. Ntiere lakteche ka king'iyo budget, ntiere jopuonj dwaro koni, jolweny dwaro, ji te dwaro mopogore opogore. Koro nego bende ging'iyo to ang'o ma piny owacho ni chiwo, to ere kaka ginyalo wuoye gi piny owacho mondo mi giromie kamoro compromise ma lakteche oyudo to piny oyudo mondo mi jatuo at the end of the day bed nonwang'o konyruok. Erokamano. Geno marwa en ni winjruok giko ne biro neno nyakore Mogajwang' mondo ja piny kik hinyre.